mondo mi wane ni tobo makisi chalo nade nyaka gi eseche makamagi. Kodhi komachielo eni lokruok machal ma kor lwasi osekelo lokruok kata mana ne kido kod timbe oganda. Kinde mokalo oganda Luo osebedo kadhi manyo lupo kata mana e gwenge mamoko kaka Turkana nimar kuom thuolo malach ogendni ma kuondego ne timo tije mamoko kendo ne ok omako motegno chenro mag lupo kata doko ni gin kod nembe. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, lokruok machal ma kor lwasi osemiyo kata mana ogendni ma yande ok odewo lupo bende koro sani odonjo e chenrono nimar yore mamoko mag yuto osethirno nikech rochruok mar alwora. Sa 12 okinyi, kor lwasi ler kopogore gi winy mafuyo e kinde ma chieng' baro boche gi nyadhi kokelo ler mar lando chakruok mar odiechieng' machielo. Jolupo mane ogowo gi midhiambo mokalo timo ikruok mar chako lupo e kinde ma jowetegi mane oywayo rimba otieno tulu dhiro ngai machwalo yie ka gichomo gowo. Lupo en yo manyien mar yuto ne jodak ma Turkana bang' lokruok mar kor lwasi kelo midhiero mar oro ma kinde ka kinde kelo tho mar jamni kendo weyo jopith gi nong'no, midhiero mar kech kod chuny modolore e weche mag pith mar jamni kalure ni thothne jodak ma alworani ong'ere gi pith mar jamni. Kwand jopith osebedo ka dok chien kuom kinde e kinde ma kwand jolupo to medo medore. Turkanas came to fishing as an alternative when their livestock became started dying due to severe droughts, and that is several years ago, and then they perfected the art of fishing. E kinde oro kech kod nong'no thoro gawo jodak gi wang' mokolo kudho ka geno mar pith e alworano koro chalo kama donre e kinde ma lupo e nam Turkana to chalo mosechako chiero geno mar dhi maber ne jodak. Kata obedo ni nyaka nene oganda Luo modak e alwora mar nam ne fwenyore gi weche lupo, chenro mar lupo e nam Turkana kata kamano opogore e yo machalo kama. Jodak ma dhoudi ma Turkana kende ema oyienegi timo lupo e nam ka oganda Luo to tijgi en iko rech mosemaki kendo usogi ne jodak malworano kata ne jodak ma pinje malibamba. Ne inyalo kaka sani kendo chumus michitholo rech go oling. Chonda kini yudo ka sani en na iro ka en na iro. To amo dwok mano piny nok mar rech. Joluo ko yiwan wadhi e nam. Joturkana wenyewe gin magi lupo. En mokelo ni rech. Kit rech mayudore e nam Turkana opogore gi mago mayudore e nam Lolwe e kinde ma lokruok mar kor lwasi bende bwogo kwand rech mar mbuta e nam Turkana kaachiel gi mano ma nam Lolwe. By around 2020, they were reporting around 12 metric tons. By around 2021, we saw almost something near 15,000 metric tons. Our main place, which was the biggest fishing ground, is the Ferguson Gulf. And Ferguson Gulf has really experienced low catches at the moment. E dho nam Lolwe, Ramogi Fred e kind jowadgi ka gidhi nyime gi chenro mar lupo. Tich mosetimo kuom higni buora e nam Lolwe. Olero kaka lokruok mar kor lwasi chwalo midhiero e nam Lolwe kaachiel gi alwora mare, ka bende olero midhiero manyalo yudo jodak kod jolupo poni ok ginywako lwedo lwenj gayo lokruok mar kor lwasi. King'iyo kae wan wetland. Ka ng'ato biro mobete mochako gedo kanyo, nyiso ni gik manyo geng'o pi ok nyal kalo kocha ka. Pi koro nigi thuolo mar kalo. Nyiso ni pi koro nyalo overlap. Kanyo ma koro winjo ni pi omonjo jomoko loka machielo, jomoko koro dar. Sani gi lupo masani, kinyalo kata kwerewa mano lupo chon, sani ka nyalo chier maduong' ni koro dhi e nam sani. Nyalo wacho ni to ikauru adogi. Kisani janam kale matek rech onge. To gima kelo rech mar ronge ni mokwongo wan gi kaka industries moko ma tiyo gi chemicals. To gik machalo kaka chemicals kendo donjo e nam. Koro chemicals kosedonjo e nam to interfere gi wach rech. Kich koro nyaka oxygen bende koro gitieko e pi. To rech kosedo kama oxygen onge, kanyo ok onyal bete. Ka giendelea gi timo mano, nyiso ni nam ni biro dong' kaka yaw moro ma kata gimiluongo ni rech ok bi bete.
Lokruok mar kor lwasi dhiro oganda kendo chunogi mar loko kitgi gi timbegi. Kakoro penjo en ni, kaka oganda jokanyanam, bende waparo ni wan gi ting' e weche mag rito alworawa kata jiwo lwenj lokruok mar kor lwasi. Kalure gi jatend migawo mar limbe, Penina Malonza, lwenj kedo gi lokruok mar kor lwasi en ting' mar migepe duto, kalure ni sektas duto nyalo mana dongre e alwora makare kod chal makare mar kor lwasi. It's cutting across all the sectors. It's not only the sector of environment. It's actually cutting. Everybody is impacted. Mbaka podi goyo ka pinje Afrika timo ikruok mar romo magalamoro e boma ma Nairobi. Motisi ni Africa Climate Week 2023 mabiro kelo kanyakla jotend pinje makwandgi oingo 28 gi welo makwandgi oheo 12,000 mawuok e pinje Afrika e twak mar weche alwora kod lokruok mar kor lwasi. Piny koro yuso, chieng' nimo karwako mudho. Kawarito chako odiechieng' machielo, iparonwa ni wakawo okang' mar rito alworawa mondo waga lokruok mar kor lwasi kokalo e okenge ma piny owacho chwalo kaka pith mar yien e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano James kuom weche